Anyuola moro mawuok e gwengego eko mag Nyikendo ei Suna East County ma Migori dwaro ratiro mar Nyathigi ma bende wachore ni nonegi e yorno ero mapok oyangi tarik 3 mar dwe ni eri e bomano ero kata senda no ero Masara. Elio Chieng ma jahigni 52 ne okwany ringre mare e liare mar dala miyo moro ma bende gisebedo godo osiepa e kindego eko malach mokalo e gwengego eko mag Masara. Kaluwore kod mama Alice Anyango ma bende en min mosenindo Eli nowuok pacho ka dala gi tarik 2 mar dwe ni eri kendo wach mar tho mare nobwoge moloyo. Owacho ni nyaka sani eri gima omako dhogi en ni obila olingalinga thi kendo poko wachonegi ka nonro dhi nyime kata oyo. Owadgi Eli manero migosi Chris Kwenya wacho ni gin kod mirima kaluwore ni onge achich moro amora ma bende osemaki kotenore kod wach makamano ero. Miyo gikwayo sirikand kaunti makono ero kata sirikal ma pacho kaendi mondo okonygi e yudo adieri mar wach kata nek makamano mapiyo piyo. Chieng'no notuo kabisa ma nyamin gi notere hospital ndalo 3. Kotere hospital ndalo 3 to mar 4 ni ema koro wuokie nodhi Masara. Watemo kwere ni nowedhi to nodagi nodhi adhiya. Masara no ojabet ga kuro ndalo moko. Osewuok nodhi Masara to thoe mowuokie kene. Thoe mowuokie. Nikech odhi to chieng' moninde no. Ema ka kiny piny ru te yude notho. Odni en od mama moro. Mama no be nosega biro go dala ka. Ok ang'e gima ne timre odni to mak na ng'en en od mama moro. Tudruok kaka ne gitudre kono nikech odno tema nodakie. Kaka ne gitudre takia. Mama ni duong'. Mama ni en mama maduong' ma nyithinde dongo. Nikech mama no nosebiro nyaka dala ka. Nosebiro go nyaka dala ka. An kana ng'iyo to ne kok gin osiepe to kiawa. Gima nyalo dwaro ni piny otimna, anyalo dwaro ng'eyo gima nonego, gimomiyo nonege. Odhi Masara, an mano nwa confirm gi ja pikipiki manotere Masara. Kano osedhi Masara, kijana no noduogo mo report nwa ka ni the late Ochieng atero Masara. Onyiso Min Ochieng, and then Min Ochieng said ni inyalo identify kumitere no kata in case ni gimoro timore. To nowacho ni ong'eyo kanyo. Ka piny noru tarik 3 wayudo report kuom japiko mane odak e gweng' ka before. Mane otero customer Masara. Nikech curiosity kokadho to yudo ka ji ogudre somewhere e dala moro e bath barabara. Koro dhi ong'iyo. Sechego yudo ka police ne nitie, OCS ma Masara kachiel gi chief ne nitie scene. Koro kano lock body to kijana mane japiko manodhi Masara ni was able to fwenyo ni ma Ochieng. Koro chakri chieng'no onge arrest mosetim. Nikech osiepegi nowacho ni mondo osiepe 2 mar wuod dala ni miluongo ni James Okoth manonindo kani onindo gi wuoyi ni e dala gi ka mondo ne omgi mondo gindik statement mondo wang'e ane to iyo mora be gin gi tudruok gi tho the late Elio Chieng. There was a murder of a person called Chieng, which I am aware of and we're investigating, where the body of the deceased was discovered in a compound of a lady called Akinyi. And it appears this lady had some relationship with the deceased. Although I am aware that this lady was not in that compound. She was elsewhere when the body was discovered in the morning. We don't have any suspect yet, but so far we were able to recover a radio and a blood-stained jacket from the homestead. However, we have some leads, although we don't have
a witness so far who has come forward to assist us. But we have some leads which we are following, and maybe in due course we shall be able to give you information. The motive is not very clear so